is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not. Oimore uru, oyaore uru, kumora mora mauntie, ageno ni udhi maber, anbe adhi maber. Kawuono adhi duoko ji penjo, ma ji osebedoga ka penja kuonde mopogore opogore, Facebook, Instagram kata jogo ma waromo godo. Koro nyocha ne atimo video mar duoko penjogi, to lakini video cha ne en e dho Jerman. Koro nikech ji mang'eny mane ok owinjo kawuono neno ni mondo abi awach gi dholuo. Gimomiyo awache gi dholuo en ni en erona nikech nagombo ni mondo kawuono awinje ni an dala awach dhowa. Koro penjo mokwongo kapok aketho sa. Nyingi ng'a? Nyinga en Efi Atieno. Efi en nyinga mokwongo, Atieno en nyinga mar ariyo. Penjo mar ariyo ma ji penja en ni to iya kanye to kata sani idak kanye. Aya Kenya kuma iluongo ni Kadem. Kadem en but town miluongo ni Migori. Chon ne wadak Sori lakini sani ne wadar wadhi Kadem. Kanyo e kuma ya Kadem. Sani adak e piny Odieche kuma iluongo ni Germany. Dholuo luonge ni German, Kizungu luonge ni Germany. Penjo mar adek. Ji penjaga ni to be in gi nyithindo. Nyithindo adi ma in go? Nyathini iluongo ni ng'a? Nyathini en ja higni adi kata ja dweche adi? Yes, an gi nyathi. An gi nyathi achiel. Adhi keto pichane ka ne jogo ma kiae mondo nene. Jogo ma ok osiepega e Facebook kata Instagram. Nyathina iluongo ni Aldea. Oja dweche 22. Odhi romo higni 2 higa manyien dwe mokwongo kata dwe mar achiel. Penjo mar ang'wen kendo ma ji penjaga en to bitiyo. Sani ok ati. Ok ati kaluwore gi kaka arito donjo e sikul dwe manyien. To lakini natiyoga kane pok korona ochakore. Lakini kane korona ochakore ne ang'ado tich mane atiyo mondo abed gi nyathina e ot. Kech kuma ne nyathina bede katiyo gin kuonde ma nyithindo ng'eny to nikech ne ok anyal pimo ngima nyathina gi tich. No kanyal pimo ngima nyathina koyudo korona to gi tich. Koro naneno ni mondo arit nyathina to sani arito skul, donje sikul next month. Koro emomiyo sani ok ati. Penjo mar abich kendo ma ji penja en ni to pod itin, ere kaka irito nyathini? Yes, pod atin to rito nyathi koni ok oyot nikech kaluwore gi ka adak koni kenda. Jonyuolna kata anyuolana onge koni, anyuolana ni Kenya. Koro rito nyathi koni ok yot ka in kendi. Nikech jaoda bende dhiga tich pile ka pile, ane madonga gi nyathi e ot kenda. Koro ok oyot lakini atemo mondo mi abed miyo maber ne nyathina. Ok oyot kaluwore ka koni onge ng'ama nyalo mako ni nyathi kata ka ida dhi e sida ni moro. Koni onge ng'ama nyalo mako ni nyathi ni dich. Ane marito nyathini kenda. Nyathini en e lweta seche 24. Penjo mar auchiel ma ji penja ni to bosenyuomi? Yes, osenyuoma. Osenyuoma to chuora kata jaoda dhiga tich. Emomiyo thothne ok ujanenega e videos ga. Odhiga tich, wuok tich nyaka tich 5 gokinyi nyaka godhiambo. Koro en ng'ama tiyo pile ka pile momiyo ok obed ga ot. An ema bedo e ot gi nyathi. Penjo mar 7 ma ji penjaga en ni to be pod idwaro bedo gi nyithindo moko? Sani ooyo. Adwaro bedo gi nyithindo mamoko lakini ok sani. Sani pod nyaka tim gigo modhuro, nyaka dhi e sikul matiek wach sikul. Koro sani pod nyathi ok adwar. Penjo kendo ma ji penja ni to iwacho dhok adi? To Kenya ji wache dhok adi? Awacho dhok 4, mano en Dholuo, Kiswahili, Kizungu to gi dho Jerman. To Kenya ji wache dhok 3. Kenya ji wacho English gi Kiswahili ma mago gin national language. To kendo wan gi dhok achiel ma dhoudi ka dhoudi wacho. Dhoudi ka dhoudi wacho dhok mopogore opogore. Kenya wan gi dhoudi 42 to dhoudi ka dhoudi wacho dhok mopogore opogore. Kaka wan gi dhoudi machal kaka Okuche, Joluo, Joluya, Jomaragol, Masai. Wan gi dhoudi mopogore opogore. Jo-Kisii. Koro Kenya ji te wacho dhok 3. Mamano chuno.
Penjo moro kendo ma ji penja en ni to be in gosiepeni jamani? Yes, an gi osiepena ka thothgi ya Kenya. Thothgi ya Kenya to an kendo gi osiepna moro oya Nigeria. To thoth osiepena ma ya Kenya gi 2 kuomgi nigi nyithindo matindo ka nyathina. Seche moko wajarom ga nyithindewa tugo dichiel kanyakla. Koro an gi osiepe maber. Moko pok waromo wandikorega mana e sime lakini gin osiepe maber. Penjo moro kendo ma ji penja ni to be in gi oweteni kata nyiminen? An gi owetena 2 gidak gi mama wa dala kendo an kendo gi nyaminwa achiel odak Spain gi jaode. To nyaminwa nosedak ga Germany mokuongo. En nokuongo na kata dak Germany. To sani odak Spain. Wajalimrega to lakini sani nikech corona wasebudho kapok walimore kaluwore gi kaka Spain en achiel kuom pinjego mane corona ng'eny. Penjo moro kendo ma ji penjaga en ni to irwado dho Jerman. Isebedo Germany higni adi? Kata ni iwacho dho Jerman maler, isebedo Germany higni adi? Asebedo Germany ka higni 2 gi dweche 7. Dwe mar 4 higa manyien adhi rwako higni 3 Germany. Penjo mogik ma ji penja ni tidok Kenya karang'o? Ne an gi plan mar dok Kenya higani dwe mar 8 to lakini dwe mar 8 nikech corona ne pod nitie chike mang'eny e airport koro nokadok. Lakini achano dok Kenya higa manyien. Ageno ni higa manyien weche biro bedo maber. Koro ageno ni aduoko weche ute. Erokamano kuom bedo kae neno video nani. Ubed uduto gi odiochieng' maber, odhiambo maber. Oriti uru.